perform maber e skunde magintiere. To kinde duto ing'iyogi mana ni in noduoki e skul to kidwa somo. Bas kaito machielo, government okoyangore ahinya mondo omi nyithindo gi thuolo mar comprehensive sexual education mondo ging'e kaka ginyalo dak, kaka gidhi mbele, kaka ginyalo access, kata ginyalo yudo, kaka ginyalo ritre kaka nyithindo manyiri. Ok giyudo thuolono kata ok omigi twak kata mana puonj machalo kamano. Koro ka ok omigi puonj to nyiso ni nyathini oduoga duoga e skul maonge puonj mora mora, oduoga e skul onge hocho mora mora, oduoga e skul onge ng'ano kata ma samoro yiene mondo mi obi opuonje. Mani ng'en ni kare nikech gima bende giwacho, nasi gima bende giwacho en ni sama odok e skul nyithindo moko gi nyiere. Koro nyalo bedo riwacho ni hocho ok migi. To kata ka puonj michiwoni, ichiwonegi kendgi, bende ichiwe mondo nyithindo mamoko ka ong'e kaka rwakogi, ong'e kaka treat gi, koso ena nyakonchiel. Puonjo monego puonj ok onego bed nyakonchiel. Onego puonj nyithindo te, and onego bed puonjo mitimo sate, kata nitiere nyathi manigi ich, kata moduogo, kata maonge. Mondo gi prepare, nikech nyithindo gi gin e skul kato gendo samoro bende gin dala. Koro samoro stigma gichako dala, gichako stigma dala kata mana Akwede ni gichake delni magintiere to gikelo nyaka e skul. Koro kata gimiluongo ni parental involvement, return to school policy ni ne ok okelo maler kaka wanyalo involve jonyuol. Koro kata wapuonjo nyithindo ka to samoro kodok dala to nikech anyuol tae gweng'u, manyiso ni janyuol ni osewacho ni an nyathi manyalo kethi. Koro kata iduogo e skul kata puonji to attitude ni cha okolokore mondo mi ikony nyawadu mondo